Ramogi thuolo machielo kendo odiechieng' machielo moro kini machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV odiechieng' mar 30 dwe mar 8 2023. An gi geno mathoth ahinya ni odiechiengi medo dhi kodi makare kendo machiegni e weche manyien mag Migago kama wan gi ma otenore kod mag dongruok kaachiel kod weche motenore gi mago manyiso kaka kor lwasi biro bedo e kinde mabiro kama odiechieng' ma kawuono nyako Ramogi jolony e koro chal mar kor lwasi wacho ni koth mar El Nino di bedo e pacho ka gwenge manyakach kod nyando alwora mar nam Lolwe moting'o gwenge duto ma Nyanza kod Kisii oketi kaka mago ma kodno dhi bede mapek. Wan kod bende motenore kod weche mag dongruok nyako Ramogi mokwongo waira ne thuond weche. Jokor chal mar kor lwasi wacho ni ranyisi nitie ni koth mapek mar El Nino biro chwe e kind dwe mar 9 nyaka chak higa manyien. We are compensating in terms of the rates that have already been prescribed by the Act. So this year, we've already kickstarted that. Migao mar limbe osechako chenro mar chulo joma oseyudo hinyruok kod lal mikelo gi le mag bungu. E umabuke na sambrela ne wariwore mondo kony nyithindo ma ok nyal mondo wa ket ngima nyithindo obed kama ber kik gibed jo bodaboda wetewa e future gi mabiro. Riwruok mar jo bodaboda mawuok e ward ma South kod North Kabuoch Homa Bay County ochako chenro mar jolo somb nyithindo mochando. Ramogi bed thuolo mar tudore koda e namba 3600 ma en namba marwa mar ote machuok kata bende nyalo sokoda kokalo Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Wan gi mathoth kaka senyisi nyako Ramogi ber koda chakruok nyaka giko mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore odiechieng' ma kawuono. Nyinga en George Bati. E kinde ma jopuonjre medo yawo sikul bang' kawo yweyo mar jumbe 2, jokanyo e sekta mar somo mawuok e chula 5 manitiere nam Lolwe medo keto chenro mag neno ni jopuonjre te ahinya to rowere manyiri odok e sikul. Lipod ni nyako Ramogi olosi kod Faith Onyango kendo koro imiyowago yo machalo kama. En odiechieng' mar 3 koro nyaka ne chenro mar neno ni rowere mawuok e chula mopogore opogore mantie nam Lolwe odok e skul e tam mar 3. Kata kamano, achiedh nade maduong' matamo jopuonjre go dok e skul en donjo e tij lupo. Challenges mag nyithindo ma nyiri ng'eny. Bende sani king'iyo economic times, uchumi ok ber ahinya. To magi gin gigo kaka taulo mag riagi gin gigo madwarore pile pile. Ngima mar nyathi manyako kokoso kamoro mondo many odonje tem mantie mayudo ka samoro jomoko bende misuse gi mondo yudie gimoro mathin monyalo loyogo dwaro. Nyithindo ma odak e dho nam thoth gin gi challenges mopogore opogore, moko ya familia mok nyal. Koro gima gineno ni ginyalo timo maber en dhi bedo osiepe gi jonam go kasto gimako ich gi HIV and AIDS. Kwayo sirikal mondo okony nyithindo manyiri, okelnegi sanitary towels gi gik mamoko ma nyithindo manyiri dwaro. To kanyalore ahinya gi support education ma island kon. Onge mar yore makare mag wuoth e chulago bende oseyangore kaka chiedh nade moro matamo jopuonjre go dok e skul, gino makoro rocho chenro mag somo kono. Gifima nyalo romo nyathi dhi skul riembe oduogo dala. To ido ni kod niso janyuol kata shopping nyamie shopping ma ok rome. Koro onyalo dhi ir osiepne moro. To wayudo ni mane ma kodhi kaka odhiro osiepne ma wuoyi nyalo wuonde mo oginene omiye ich machon. Kaka yorno mar temo konyo jopuonjre go odoge sikunde, jokanyo e sekta mar somo koro tudore kod riwruok makonyo e chenro mag wuoth e nam Lolwe kowuok e chulago. We as the corporate world and the corporate level look at the small things that we can do. We might view them as very
minute, but what that sanitary towel pack means to that girl moving from the island, it means a lot. And this back to school time, we've been able to put a smile to several of them. And of course, we've had guys asking about, what about the boy child? We've had a package, a stationary pack for them. Jokanyogo koro wacho ni gibiro dhi mbele kod keto piny chenro duto makare nyaka jopuonjre te doge skul e tamni mar adek. Kawasudo Nyakaramogi pod wang'iyo motende kod weche mag neno ni jopuonjre oyudo somo makare ni riwruok mar jobodaboda mawuok e ward ma South kod North Kabuoche kar chungo bura Mandhewa e kaunti ma Homa Bay ochako mag somo e sikunde mopogore opogore ma gisome. Riwruok jo apiko go mong'ere ni Kanan Bodaboda Youth Group oyiero jopuonjre maromo 60 masomo e sikunde mag sekondar kod kuonde tiegruok mamalo magichiwo negi sir mag somo kaluwore gi chan ma okwako miere ma jopuonjre go wuoke. Chenrono ne gichako e gweng' ma Luanda Kawuor kama ne gichiwo omenda maromo kata mag somo maromo 350 ne jopuonjre mane gidiero e locations adek manie alworano ma osebedo gi pek mar yudo omenda mag somo. Tend riwruogno okoni gibiro dhi nyime gi jolo somb jopuonjre go kendo medo jiwogi ka kwanno biro medo idho. Ma ok nyal mondo wa ket ngima nyithindo obed kama ber, kik gibed jobodaboda wetewa e future gi mabiro. Pesa ma wabiro golo kawuono en siling 350. Pesa gi ne wachoko gi wan wuon kaka jobodaboda. Chon kata wan wamine no wang'eyo ni bodaboda mokwongo ne en riwruok ne en tim marach mar kuo mar yenyo, but wadwa fwenyo ni bodaboda en riwruok kanyakla kendo ginyalo timo madongo. Nikech sani wan kaka wan mine waseyudo support e bodaboda, nyithindwa dhi school, to mane gima ber. Samoro nikech Kanan bodaboda wagombo ni wayude pesa malong'o ma wanyalo tero godo nyithindo school. Ne wagombo en dwaro wa ni nyithindo mwachako godo kik dong' nikech ka waweyogi to be koro pesa wano dhi kayiem nono. Watigi pesa wano kendo wakwayo jotendwa ma Homa Bay County mondo gimed miyowa support mondo nyithindo mwachako godo gi kik dong' gi e kore. Wago kodgi mane colleges go nikech pesa mane wamiyo jo colleges gin pesa matin. Siling 5,000 ok nyal konyo. To wamiyo gi mano nikech rem mane warem godo. E gweng'wa ka wasebedo gi chandruok mopogore opogore. Achiel kuomgi gin nyithindo ma e sikul nikech chan, moko bende gamo remo mohiu, gamo remo ni biro nikech nyithindo weyo sikul kae to koro oonge gi yo machielo monyalo konyorego. Kuom mano agoyo erokamano ne riwruogwa matin ni gima gichako ni wageno ni obiro konyo wa nyithindo mang'eny dhi sikul, obiro konyo wechewa mag duoko weche mag maundu chien. Nyakaramogi jochiw thieth kata nasese sekta mar thieth e kaunti ma Elgeyo Marakwet matie bwo riwruok margi mar KNUN obogo timo ng'anyo ka sirikand kaunti no kochulo gi omenda mag osara ma dwe mar 7 manochung kod sirikand kaunti no kaluwore kod wach mar ni gin jotije ma ok tiyo makare. Osara no nochung kod kaunti no kaluwore kod wach mar ni jotijego ok ti kaka winjore ka jagoro mar riwruok mar lakteche kaunti no Benson Biwot wacho ni jotijego osetiyo e kaunti no kuom kinde malach ka sirikand kaunti nokoketo negi e seche manegi kawo jotije mag kaunti. Kata kamano, jatend migawo mar jotije kaunti no Monica Rotich owacho ni sirikand kaunti no tiyo tije kaluwore kod chik kosingo ni jotijego ibiro chul osachgi. Lipodno Nyakaramogi nyiso ni kaunti no ma Elgeyo Marakwet nitie kod jotich maromo 112 ma ok tiyo yo makare. Mano en sigana momedo luwo ni kendo wabiro kelonigi achiel kachiel Nyakaramogi. Gie sani to dani mondo wawuog ka kendo wadhi nyaka Bomas of Kenya kama twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio osebedo ka dhi e nyime Nyakaramogi mondo winje ni to nyaka gi sani gin weche mage ma wachore kata gisechopo kanye bang' od bura mar Senate tinyo podho keto e chik wach mar twak mar neno ni gik moko duto mabiro wuok e twagno obedo mago ma oten kod mise mag chike ma pachoka mondo kik ng'ato bichikre ni ma en twak mane okopwodhi kendo kik ng'ato ringedo nikech koro en twak mogur e pend chik. Gin weche Nyakaramogi ma wamedo keto ni ayanga ni chenro mar twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja
Gin mago madhi nyime ma en bang' kanyo weche mag twak makama oketi kendo puodhi kod od bura mar Senate mondo koro kete pend chik mongirore nyakora mogi. Gikini giketo kokgi mar keto winjruok e yo matwagno biro dhi godo nyime. Parni motelo ne gilalore ka oting'o Kimani Chungwa ma en jakom e kwethno mar Kenya Kwanza kata sirikal kod Kalonzo Musyoka ma ochung'ne kweth mar Azimio e twak makama. Giwacho ni koro giyiere e yo ma gibiro tayo godo twagno ma bende nosebedo ka kelo pogruok e kinde mokalo chien kod weche hie munjo bed ni chako godo ma wacho ni gibiro ng'iyo kotende kod weche mag yiero jokanyo mag IEBC kendo ma emoko kuom weche makoro gikete kokgi kaka twak biro dhi nyime. Gipako bende od bura mamalo kod mar Senate kuom yie mar puodho mondo mitwagni obede chik kendo ngire mise mag chike ma gimoro amora mibiro kal ka to kal kaluwore kod chike moketi kendo matayo piny Kenya. Gie sani bende Kimani Chungwa wacho ni twak makama ok biro dhi nyime mokalo mano, kata kamano gibiro dok e twak kendo odiochieng' mar tich abich mar jumani ka giweyo ne jokanyo ma gin jolony miluongo ni technical committee gi dho ngere mondo mi ong'i kaka chenro ni biro dhi nyime kod weche ma ibiro chakgo. Koro mago gin weche ma bende dhi nyime nyakwara mogi kendo giwacho ni ndalo maromo 60 mano dweche 2 ema gidwa ni gitieke twak makama mondo gibed gi winjruok ma ongirore ma biro tieko mogo kuom ywaruoge ma osebedo e kind sirikal kod kweth maketo tesre mane bende kweth maketo piny owacho tesre ne wacho ni pek mar ngima en achiel kuom gino mamiyo ne gidhi e ng'anyo. Sirikal bende wacho ni giikore mar neno ni giloso kendo gitimo mar neno ni oganda jo Kenya obedo gi fungruok mar ngima. Parni motelo twak mane itayo kod od bura nyakwara mogi ne ogore Luanda kane pok ochuog komiti makoro sani oketo kokgi e winjruok kaka ibiro ta twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio nyakwara mogi. Chris Owino jafwambo marwa mantiere Bomas of Kenya wabiro tudre godo mondo mi onyiswa bang'e matin kaka weche bedo hie. Kata kamano watang'onu ranyisi mag gik matimore Bomas of Kenya mondo ni adieri weche mag twak kod weche mag twak odhi nyime. Okinyi ma kawuono winjruok oseketi lai mowinjo bed ni giluwo mane osebedo ka kelo mutni maka kod kacha e kind kweth matayo twak makamano kendo koro giketo kokgi mayango ni koro twak biro chakore. Kata kamano giwacho ni gibiro twak adimba chieng' tich abich bang' komiti mar jolony miluongo ni technical committee obiro ng'iyo ni to gin mage mowinjo bed ni miyo pek michako godo e twak makamano. Nyakwara mogi wamedo luwo ni manimba ahinya twagno kendo wabiro tudre kod Chris Owino mondo mi waler e wi wachno. Wadhi nyime kama anyisi ni jotich e sekta mar thieth ahinya ma gin jochiw thieth kata nurses ma Elgeyo Marakwet matiyo e bwo riwruok mar KNUN obogo timo ng'anyo ka sirikand kaunti no ok ochulogi osara ma dwe mar 7 mano chung' kod tende sirikal mar kaunti ma Elgeyo Marakwet kaluwore kod wach ni jotijego ne ok tiye yo makare. Osara no chung' kod kaunti no kaluwore kod wach ni jotijego ok ti kaka owinjore ka jagoro maduong' mar riwruok mar jothieth e kaunti no Benson Biwot wacho ni jotijego osetiyo e kaunti no kuom thuolo malach ka sirikand kaunti no ne ok oketogi e seche mane gikwano jotije mag kaunti. Kata kamano jatend migawo mar jotije kaunti no Monica Rotich wacho ni sirikal mar kaunti ma Elgeyo Marakwet ne jogo tiyo kaluwore kod chik kendo gisingo ni ibiro chulgi osara margi. Lipot bende nyiso ni kaunti no ma Elgeyo Marakwet manitie kod jotich 112 ma ok tiye yo makare ma bende kore chich ne owinjo bed ni ng'ado oko chudo mag osachgi. These people were devolved. These are people who are seconded to the county government of Elgeyo Marakwet by national government. And I wondered why they are now cost workers. So that means those who are doing the staff audit did not do a real staff audit. How come a whole consultant is a cost worker? How come a senior nurse who will retire in 2 months is a cost worker? So the meaning of a cost worker, the meaning of those who are rating these people as cost workers does not meet the standard. And I want to call upon the CC for public service to resign. That is being incompetent. They received the report. It was not shared to the whole heads of department for verification. Auditors walipokuwa wakifanya hesabu walipewa muda hadi saa 7
lakini wengi wao wale walijipata katika hali hii walikuwa wamechelewa kuja siku hiyo. Kwa hivyo walikuja na wakapeana makaratasi zao kwa sekta ya human resource bila kuhesabiwa. Tulipo wahoji, kwa kweli wengi wao wako wamehesabiwa. Kwa hivyo ilikuwa ukweli kwamba hawakuwa katika ile orodha ya staff ama wafanyikazi ambao walikuwa wa county, na hivyo walipojitokeza tukawahoji na tukaelewa kwamba walikuwa wamejitokeza hivyo walichelewa, na tukaambia kwamba tutarejesha mshahara yao baada ya kupitia mambo moja mawili, na hiyo ndio ile uhakikisho tumewapatia kwamba mishahara yao italipwa. Tumehakikisha kwamba wao ni wafanyikazi wetu na tutawalipa mishahara zao. Owugane gwenge magelgeyo marakweth nyakora mogi wadhiane Kiambu tulo omwoche kinde mane gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ne otelo ne chenro mar pogo menda mag basari e kar chung'od bura ma Ruiru. Obila nochopo kanyo mar kweyo tulono e kinde mane rowere ma Rori nodonjo gi thuon e kanisa mar PCEA ma Memble e ward ma Gito Dhua ka gidwaro ni mondo medgi e listi mar jogo mane imiyo fea. Motelo ne mano, MCA John Kamande mar Gito Dhua ward, Kimani Wanduta mar Biashara ward kod Kennedy Odhiambo mar Kahawa Sukari ward ne okwedo lai ma gavana Wamatangi tiyo godo e pogo basari kagise kuom keto gitenge e chenro ni kabende gilieko ni Wamatangi tiyo gi aguch omenda mar basari e timo kampen. Jumi nimekuja kutafuta basari yangu na mimi nimekosa, na nilijaza na nikarudisha na nikaambiwa na nimetumiwa paka message nimekosa basari, na mimi nimeambiwa sina, na nikajiuliza nitatoa wapi basari juu ikiwa ni gavana atakuja kutupea, ni nani mwingine atanipea kama si MCA wangu mwenye kwenye nilirudisha form. Kuna ward committees za basari ambazo zimeundwa kikatiba na kisheria ambazo zinafaa kuwa zikipeana hizi basari, na ingekuwa rahisi kama vile tulifanya wakati ule mwingine, hizo basari committees ziitwe katika headquarter, wapatiwe checks, wakuje wapatie wananchi wao karibu na mahali wananchi wanaishi. If he doesn't change, it's not going to be easy. Because we started the meeting, mediation, dialogue with the MPs of Kiambu and the governor. It did not work. So what I'm saying is that time is now for him to change that. I would not in any case approve of his removal for now, but he must change to work for the people. Mimi nimekubali kufanya kazi na viongozi wenye wanataka kufanya kazi wote, kama ni hawa MCA wetu. Ule mtu kweli roho yake iko na watu wake na anajua kwamba haja yake ni kusaidia wananchi. Yule mtu mwenye hajajitambua bado anataka kuendelea na siasa, wacha endelee na siasa, tutafikia yeye huko mbele wakati wa siasa ukifika. Kiambu nyakora mogi warie gwenge Siaya. Jaod bura magem Elisha Odhiambo oseod bura mar county ma Siaya kuom leo golo budget. Riwruok mar lakteche pacho ka MPDU bade manyanza ondiko boke ne sirkal mar gavana James Orengo ewi midhiero magikale kaluwore gi leo mar osachgi mapok omigi kuom dweche ariyo. Elisha Odhiambo kalose gwenge magwagaye kar chung'o bura magem e nyasi mar pogo basari ne olero ni od bura mar county ma Siaya ok ng'ingi ma oganda mane ogoyo ne gi ombulu ka gijiwo ni jopiny nonyo bed ni timo nonro makare ne sirkal kod county ma Siaya ewi mibadhi. Jalup gavana William Oduol bende chope nyasi no kendo lero ni nitiere duond bura mar Azimio motelne kod gawi mar Raila Amolo Odinga to mak mana ni otiyo gi sirkand Kenya Kwanza kaluwore kod kaka ne gitimore kode e kinde mane ochopo e od bura. Today as we talk, the doctors want to go on strike. Why? Because the county assembly of Siaya, they didn't pass the budget on time. They didn't pass the budget on? They are busy with non-issue, like impeaching Governor Oduol. Don't they? Their business negro impeach Oduol. Timo gikmoko rach otimnade. Kiwinjogi to gimetho Kisumo. Kiwinjogi gidhi metho Mombasa. Brian nyis jougo, I'm coming for them. An kawacho dawa, I'm coming for them. I'm going to invite the government
to look at Siaya, especially issues that are touching on corruption. When we came to government with James Orengo, we came under the banner of good governance, transparency and accountability. And that does not seem to be happening. We are very quick to talk about corruption at the national level, but we are not talking about devolved corruption, and particularly devolved corruption in Siaya County. And we will continue calling them out. Nakura ne wasingo ni wabro teri Bomas of Kenya mondo jafombo marwa Chris Owino miwane ler kotende kod weche madhi nyime kama komiti mar twak e kind Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio romo e kara romo mar Bomas of Kenya mar keto kogi e wi winjruok e lai mar twak ma biro bang' od bura mar Senate tinyo puodho paro mar keto twak makamano e chik odiochieng' manyoro bang' keto kogi e wi ogirimiti makamago. Komiti no dhi chako twak ayanga kuom ndalo 60 mabiro motelo ne pedho lipot margi mogik e nyim od bura mamalo. Koro ni nyakwara mogodani watudane kod jafombo marwa Chris Owino manitiere Bomas of Kenya mondo mi onyiso ni to weche chalo nade Bomas of Kenya twak kochopo kanye to gin nang'o gini madiponi oliekore ni inyalo mi pek e kinde matwak makamano chakore banka komiti mar jolony miluongo ni technical committee mabende konyo jokanyo e komiti ni biro yango ni to gin magi mwinjo bende miyo pek. Chris Owino amosi ni misawa kendo thuolo en mari mar lero ni nyikora mogajuang kaka weche osebedo kadhi nyime Bomas of Kenya ma en twak moganda rito mar ng'iyo ni to gin mage momi pek kata minyalo mi pek e ogirimiti no mondo ngima obed mayot ne japiny kendo kwe gi winjruok obed makare kind jotelo mapacho ka Chris. Erokamano bati mana kaka iwacho twak e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio ne ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono thuolo machuok mokalo twak makamano ochopo e ng'iende kama jotelo mag Kenya Kwanza kotelne kod jatend jod bura mathoth Kimani Ichung'wah kaachiel kod jatend Azimio e twak makama jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka otayo twak makawuono kendo giduto ginyiso geno margi ni twak makama dhi nyago olemo kendo ginyiso mor margi kaluwore kod okang' ma twak makamae osegoyo nyaka ne chenro ni chakore ayanga. Ka wang'iyo moko kuom weche ma jotelo gi owacho en ni ne gitimo yiero e wi weche ma kaka idhi tayo twak makamae kaachiel kod kinde ma twak makamae dhi chakore ayanga kaluwore ni od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate ne opuodho odiochieng' manyoro mar keto twak makamae e chik. Kaluwore kodgi en ni gin kod yie ni gigo magidhi twak kae ibiro kete tim kendo biro nyago olemo kendo gikwayo jopiny mondo kik chik itgi ne weche miwacho kod josiasa e gwenge mag oko e liete kaachiel kod romo mag siasa kagiwacho ni gin kod geno ni twak makamae dhi nyago olemo ataro kod weche ma osebedo ka iwacho koni kod kocha kod moko kuom jotelo mag siasa e pacho kae. Kata kamano ok gingeko ne jofwamb weche ni to gin weche mage magidhi miyo pek e kinde ma twak kama idhi chakore ayanga kendo e tielo mar ariyo chieng' tich abich. Odiochieng' ma kawuono ne thuolo mar keto kokgi e ogirimiti e wi weche ma gibiro goye mbaka kaachiel kod lai madhi tayo twak makamae. Bang' keto kokgi e ogirimiti kama kamano gikawo thuolo machuok mar miyo thuolo komiti mar jolony kata aput mar jolony 8, 4 mowuok e Azimio kod 4 mowuok e Kenya Kwanza mar mondo obi onon weche ma ibiro miyo pek e kinde ma gidhi duogo kaka e chieng' tich abich mar chako twak ayanga kendo mano igeno ni dhi bedo odiochieng' ma wadhi chako neno ranyisi ni to twak ochomo kanyo nikech gidhi chako goyo mbaka aching' e wi weche ma idhi pedho e nying kod aput mar jolony mar ji 8 manyiso ni jolony ma kamago jolony 8 ni kod thuolo machuok mar neno ni kochopo chieng' tich abich ma en kiny kende chieng' tich abich gibed ni gise keto weche ma idhi miyo pek e twak. Odhi bedo chuogo duol mochung'ne kedo duol mochung'ne weche mag yiero e pacho kae IBC kose odhi bedo weche madhi loso e wi pek mar ngima. Ka wanyalo fuaro en ni weche mag chuogo duol mochung'ne yiero e pacho kae IBC
en achiel kuom wechego ma idhi miyo pek kendo warito kendo ma neno ni to bende en ye wach ma idhi chako goyo mbaka chieng' tich abich kose idhi chako goyo mbaka ewi wach manade. Kata kamano bende gima waneno en ni jotelo gi owacho ni gidhi ndikone put moyiedhi mar gwelo commissioners manyien mar IBC mar mondo gibet ka giluwo twak makamae ewi weche mag chuogo IBC ka bende ok gilero ne jopiny to bende manyiso ni idhi chungo aput makamano kose aput makamano biro dhi nyime kod tije. Gima giwacho en ni aput magwelo commissioners manyien mar IBC mane ogwel kod jatend piny Dr. William Ruto biro dhi nyime kod tije mar manyo commissioners manyien mag IBC. Kata kamano nyaka gibed ni giluwo twak makamae ewi chenro kata wach moro amora mamulo IBC ma ok ni gidhi nyime kod twak margi to ok ging'eyo ni to ang'o matimore e Bomas of Kenya. Koro waketo wang'wa mar neno ni to chieng' tich abich en wach mane ma aput mar jolony 8 dhi miyo pek, en wach mane ma gidhi wacho mondo ochak kod twak chieng' tich abich e kinde ma komiti ni motelne kod Kimani Ichung'wah kod Kalonzo Musyoka dhi romo kendo mar chako twak. Kanyo koro mwadhi neno kido mar adiere, kido mar josiasa mag Azimio kod Kenya Kwanza gisebedo ka giwacho ni gibiro keto piny Kenya nyime kinde ma gitimo twak. Kata kamano mano bro chako nenore ayanga chieng' tich abich kama gidhi chako twak ayanga kendo twak e yo ma otegno, e yo ma ongirore ewi weche ma idhi pedho e nyimgi kod jolony 8 mok jolony 4 e Azimio kod jolony 4 machielo mok e Kenya Kwanza. Kata kamano bati katieko en ni odiochieng' ma kawuono romo ne en romo ma ok otedore ahinya nikech ne waneno kinde ka kinde jotelogo ne nyiero kendo gigoyo mbaka. Ne en romo ma opong' kod ilo kod mor. Koro wageno ni mor kod ilo makamano biro dhi nyime nyaka chenro ni rum e bwo ndalo 58 mabiro nikech ndalo 60 momi komiti ni matayo twak ne ochakore ayanga odiochieng' manyoro e kinde ma od bura mar Senate e kinde romo moyiedhi ne opuodho chenro mar twak makamae. Koro kawuono en odiochieng' mokwongo e wi ndalo 60 mane omi twak. Koro en ting'gi mar neno ni ndalo 59 kata ndalo 58 modongo gitiyogo maber mar miyo jopiny geno madhi miyo piny Kenya kwe kaachiel kod nyayo weche mag demokrasia kaachiel kod achiel mar oganda jo Kenya. Bati erokamano Nyakris Owino kuom lipot manimba nyawa wageno ni katwagno biro dhi nyime chieng' tich abich gi kaka inyisowa ni ranyisi ni nitie ni koro winjruok obet kendo chal ni gidwa ni gitie kanyakla mar chopo dwaro mar oganda jo Kenya ewi mise magik manomiyo oganda odhi e ng'anyo kaachiel kod mane kelo pogruok e kind jotelo ma pacho ka. Chris ibiro medo luono wach ni ang' ni kelnwago e weche mamoko manyien ma odhiambo ma kawuono. Kata kamano nyakwa Ramogi adani akawane yweyo mara mokwongo e weche manyien mag Migago. Ageno ni pod imedo yudo mathoth kendo imedo bedo gi ng'eyo kuom weche manyien ma wakelo ni. Ayie gi wach mar twak madhi mbele. Gachagua bende oyie atabu kosiyo mar Uyoma Naya wacho kamano. Erokamano Elfaso Kweto neno wa malera ahinya ka intiere sori karungu mora ahinya gi weche manyien mag Migago. Lawi wuod Adore intiere Rinya Ramogi mori mang'eny gwenge mag Rinya pani mana wendo kocha. Migago winjore maler gwenge mag Mulumbi kendo amor gi weche manyien to moloyo ni amor ahinya gi riwruok mar boda ma Homa Bay kuom paro maber kendo maleo mar siro rowere e yor somo. Mano nyiso ni dongruok mabiro betie kaunti ma Homa Bay bang' ndalo machuok kendo biro bedo mamalo. To bende en ranyisi kod jip ne jo boda mawuok e counties mamoko kod riwruoge mamoko mondo bende gichak gidonje riwruok machalo kod mano. Owera Celestine mondiko ote marabora kendo manigi puonj maduong' no. Wendy Stacy kawuok Ayole neno Ramogi maler kwayo nyithi Bishop Mugendi Secondary School mondo gidhi gichope school maber, kwayo ni giwuoth maber. Ong'we mar jongima Roho Salvation Church bende neno maler. Wilberforce Otieno Wood North Kanyamkago wacho ni an kang'iyo gini mos by partisano to samoro dipo ka ok onyuolo wach maduong' ahinya, gin mana samoro weche matinde manyalo wuoke ni ji owinjore. Political goodwill bende wacho ni onge sir moro malich ahinya momiye gi kweth mag siasa koni gi koni. Gima waneno en mana PR mano kaluwore kode. Kasto ka aneno ka winjo owadwa ka wantiere Mikei ka wuon gi jaduong' Alois Mayaki Jared
Nyakie wacho kamano gin kawuon gi Manyakia. Erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi yiena mondo mi adhi e yweyo mana matin. Ka waduogo pod wan gi mamoko mathoth, kik idhi mabor. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Kaka in ing'eyo ni wan odhi loyo sarap gi meher. Experience Canal. Dongi ng'e ni an jalweny. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga jwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima, to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Ne jopur ma Siaya County, Avepo Agrovet komakore gi Migago mar Agriculture kaachiel gi ute fwambo kelonu Soil Clinic Day tarik 31 dwe mar 8 higa ni endi. Kelopio pim ni nono e bombe mag Ugunja, Bondo kod Siaya kochakore saa 3 okinyi. You are told a number 0723 040 227. Avepo, our farms, our future. Wadhi nyime Nyakoro Ramogi. Oganda ma oseyudo hinyruok kokalo kuom le mag bungu kaachiel kuom midhiero mag lokruok e kor lwasi sani koro biro yudo fungruok kaluwore gi piny owacho, kata ni piny owacho osechako chwalo negi chudo mag omenda mar ywe pi wang'i. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler ewi wachni. Wach ma kama ne oyangi kod jatend migawo mar weche limbe Penina Malonza mani okone chenro ma kamano mar chulo jogo gichako higani bang' piny owacho golo omenda maromo milion 958 e tielo mokwongo. We are compensating in terms of the rates that have already been prescribed by the Act. So this year, we've already kickstarted that, and we're very grateful to our President and the Deputy for giving us actually 958 million as the first bunch of compensation to our very own people. Jaten migawo no olero
ni chudo makamano ne ochuno mondo gichak gichien gi jogo mane oyudo hinyruok makamago e kindi 2014 nyaka 2019 kuma ne gitiyoe gi omenda maromo $326 million. For death, I had to relook into a greater span of 2014 all the way to 2019 so that I can pay and probably begin relieving the pain that our people have. So even though we've not paid all of it, we already have a budget of 1.1 billion that we are also planning to pay this year. And so we want to believe that we will be making a milestone in terms of compensation in this agenda, even after more than four to 7 years when our people had not been compensated. And so I think this is a milestone that we've done. Ewi mano kotenore kod weche oro mabende ne ochuo chieng' pacho ka higa mokalo. Penina oyango ni Kenya noyudo lal mathoth e kuonde rito lee mag bunge kata national parks mabende osebedo ka ywayo jolimbe kaluwore ni orono ne omonjo pacho ka apoya ka piny owacho ne pok oketo ikruok malong'o mar kedo gi midhierono mabende pod otimo lim tidi e kar rito lee Masavo. You realize that we were not prepared in terms of the drought because the need was very much and we didn't have enough budgets. But we saw our partners who quickly came in and they worked with us, and we really saved our wildlife, even though we lost, just like another country, we lost quite a number of elephants. We also lost the much it was, I think, the giraffe, the elephant, and a few other species. Penina bende olero ni ikruok dhi nyime mar neno ni twak ewi lokruok mar kor lwasi mong'ere ni Africa Climate Summit moting'o jotend pinje 23 mag Afrika mabiro bedo pachoka ochopo kare ka bende gisechako bero lap ma KICC kuma twak makamano ibiro bagie chiendo madhi muonyo omenda maromo $600 million. If you go to KICC today, it's very transformed. I've put to a tune of 600 million within that short period to actually rehabilitate quite a number of spaces within the KICC. We've already mapped over 60 hotels that are going to host some of the key delegates. And of course, we are also preparing all the spaces that we have. Because looking at the registration today, we are seeing almost, we have over 12,000 registered. And actually, yesterday we learned that actually the numbers busted to 24,000, which is double. Kuom kinde, oganda gwenge mopogore pachoka oseyudo lal kod hinyruok kokalo kuom oro, oula, kaachiel kod lee mopogore mag bunge. Kendo koro nenore ni okang' ma sirikal okawo maneno ni oganda go oyudo chudo kaka owinjore biro duogo geno mane oselal. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ramogi mana kotenore kod weche mag lweny e kind joka dhano kata joko chung' tir gi joka lee wadhi nyime kamoro ni od bura mamalo koro ikwayo mondo non chik matayo chudo mowinjore ochul jok ma lee mag bunge ohinyo kata oro chonge mag gino mano ruch oko e kinde mokalo kano yangore ni sirikal ne onge kod nyalo mar chulo kwan mamalo mag oganda mana yudo hinyruok e lwet lee mag bunge e kaunti ma Baringo. Kuom ranyisi jogo mikayo gi thuondi ma kwan gi medore piny maru kamoko kuomgi wito ngimagi to moko bende ing'ado tiendegi oko kaluwore kod kwiri mager mawuok kuom thuonde kaka rachier kod fu e kind mamoko. E kaunti no ma Baringo, Wilson Chepyegon orwake od thieth bang' thuond rachier kae ode gotieno konindo e ward ma Barwesa e Baringo North. Nong'ad lwete nyakoro Ramogi oko kendo fuondne mamoko bende koro sechako tow ka koro geno mare mar dhi gi ngimane kaka pile bedo matin. MCA Mamogosho Mark Sialo ywago medruok mag kwan ji ma thuonde kayo e ward mare ka koro dwaro ni mondo od bura onon kendo chik matayo chudo mag jok malweny e kind lee mag bunge oserocho ngimagi. Jaod bura Mamogosho Ruben Kiborek to wacho ni chik makamano noruch oko kaluwore ni kwayo ma miriambo ni chwalo ne sirikal. The health centers, the hospitals are fully furnished with antivenoms, and I'd like to instruct my CEO, Winnie Bode, to ensure that those areas of the lowlands, the arid areas of Mogotio, the dispensaries in those regions are fully equipped with antivenom. Ndio isaidie watu wetu. Kulikuwa na mswada bunge kwamba wale ambao wameumwa na nyoka wanafaa kuwa compensated, lakini hiyo ilitolewa. Tunaomba muiweze kuingilia kati
ili wale ambao wameumwa na nyoka ama wameumizwa na wanyama wa pori waweze kupata compensation 100%, kwa sababu sisi Mogoti, mheshimiwa, nashukuru kwa sababu juzi umetufensia pale upande wa Nyalil Buch, ndio hao ndovu wasikuje kuharibu mimea na kuadhiri maisha ya watu. Kwa hivyo pia tunataka hao watu ambao wameadhiriwa wapate compensation. Kulikuwa na sheria ya kukompensate watu mambo ya snake bites, lakini Wakenya na wabinadamu wakakuwa wajanja. Mtu anaenda kujidunga na mshumari na anasema ameumwa na nyoka, so ikakuwa ni ngumu kwa certain the true snake bite from the fake one. So imerudishwa bunge, tunajaribu kutengeneza sheria nyingine ya kuweza kucapture compensation ya snake bites. Jopur kaunti ma Busia ijiwo mondo donjre pur mag kothe makelomo ma ibiro tigodo e kembe mag thith manasewa ma gedo dhi nyime. Ma timore jumbe adek bang' jatend migawo mar ohala Moses Kuria yawo yanga kar timo ohala e gwenge mag Matayos moriwo boma ma Busia mabiro kawo $500,000. Lokruok biro bedo maber machiegni ni ka osechak gero kar ohala. Jalup gavana e kaunti ma Busia Arthur Odero koni kaunti no kotimo limbe mare e gwenge makono jiwo jopur ni ka ok giluwore gi weche mag pur, gweng'no biro kelo ohala ne jodak e kaunti ma Libamba. E seche mano chiwo kothe mag mo e ward Matayo South, Odero bende olero ni gweng'no ok bi konyo jodak mag Busia kende, kendo kata mana kaunti mogotonge Busia. Siaya kutoka Trans Nzoia inakuja hapa na sisi wenyewe hatulimi njugu ya kutosha. Miaka mingi sisi watu wa Busia tumekuwa tukilalamika, hatuna viwanda, hatuna manufaa kwa serikali, hatuna mambo haya. Leo hii tumeletewa viwanda. Hebu sasa muniangalie kwa uso, muniambie tutafaidika ama tutalalamika. Lakini kufaidika ni lazima mipango, ni lazima mikakati, ni lazima bidii. Hapa kutakuja wengine ambao pia wanataka kunufaika na hii factory yetu. Vile tumepata industrial park kama producer na tunaenda kupanda njugu hizi, tukipata kama producers tutasupply kwa others. Before tulikuwa tunauzia watu wa Kalro, sasa tuko na watu wa SDSP, na vile tunapanda kwa EPZ tutakuwa vizuri. Sasa tunapanda sisi, ndio baadaye tutahusia wengine wapande tena next year, tena wapande kifika 2025, hiyo ndio njugu ndio itakuwa on the ground for oil processing. Jodito mopogore sekta mar thieth medo jiwo duondgi ewi chako puonj mag weche mag nyodo e sikunde ne nyithindo. Gimedo wacho ni puonj ma kamago biro konyo miyo nyithindo rieko ewi weche mag tuoche mopogore ahinya to mago mag kute mag ayaki. Giloso romo mar 39 mar galamoro ewi tuoche mopogore mane obagi e boma ma Mombasa. Kaluwore gi mano kata nonro, kwan mamalo mag rowere osebedo ka gamo kute mag ayaki. Jolony bende lero ni puonj ma kamano biro konyo duoko piny landruok mag tuoche kind joma tindo. Ikwayo jokanyo e sekta mar thieth mondo mi okaw paro mar chako puonjgo mag weche nyodo ne nyithindo manie sikunde kaka yor bero ngimagi e sikul kod oko e geng'o weche machalo kod ma osekelo bembo. And at 6% of our sexual and gender violence cases being children, child mothers. We have visited 26 counties, and every time we go, we meet child mothers. It's not very, very interesting, especially for the child mothers who are told they are pregnant and they have HIV. I know most of the service providers here know how difficult it is to start telling a child how to prevent HIV from her child whom she's carrying, and sometimes they're knowing about the pregnancy. Sex with a child is defilement, isn't it? So basically we're talking about 2.3 million of our children have been defiled. But now when you go to the law and order sector and the justice sector, less than 60,000 reported cases of violence and far less cases going on in courts. What does that mean? It means millions of cases have gone unattended to because we have normalized violence, we have normalized defilement. And where is this defilement happening? It is happening in
the families. It is happening in the communities. It is happening in the churches. It is happening in the religious places, in the schools. But we have chosen to keep quiet about it. That's why we only record less than 50,000 and we have 2.3 million pregnant children. Osuru nyime piny owacho ma Kajiado yao ayanga kar thiedho tuoche mag wang' e osiptal mar Rufaa ma Kajiado momonyo omenda maromo Sh53 million. Osiptano ma bende osire bwo sirkand Kajiado komakore kod riwruoge mopogore opogore mag thiedho tuoche mag wang' igeno ni biro thiedho jotuo kama oriwo timo bero ne nyithindo ma wengegi lit. Kata kamano bende nitiere masinde mathoth magikoni oromo mar thiedho tuono, kendo giwacho ni dwaro nitie mondo ndik jochiw thieth molony e thiedho tuoche mag wang' mondo mi one ni jodak oyudo thieth manimba. Jodak e alworano jiwo mondo mi one ni oneno ber mar rito ngimagi mag wang' mondo kony e fuong'o ting' mar chudo mag thieth e osiptal ma koro oyawono. Ma en okang' machielo ma osiptal maduong' ma Kajiado osechope ma igeno ni thoth jotuo yudo chandruok ka gimanyo kuonde mag thieth e kauntis maboyo. Eye service we will be attended here in Kajiado. We are now also confident that a lot of other people in our country from various counties will come to Kajiado in search for such services. We need to look into recruitment of more workforce. We need 4 extra ophthalmologists who, if well and appropriately placed in the county, it would mean that the distances to where our population are accessing services is reduced. The more understaffed area is the eye care. We are going to give a lot of strength so that going to the future, even as we operationalize eye care services at our sub-county level, we will do it hand in hand with the human resource work. We will also work with the county in strengthening the inclusive education components in all Kajiado primary school, so that those people who are born blind, like me, have an opportunity to attain education. Nakuramogi mago chenro madhi nyime Kajiado mar neno ni oket chenro mayot mag thieth e kaunti na ahinya ne jogo mani kod chandruok mar wang'. Jolony koro chal mar kor lwasi yango ni koth mapek mar El Nino nyalo chwe gwenge ma Kaluo kod Kisii ka midhiero mathoth nyalo neno e dwe mar 10 e kinde ma El Nino dhi bedo mapek e pinje mag Afrika ma Ugwe. Kochiwo lendo makamano, director mochung' ne koro chal kor lwasi e pacho ka David Gikungu oluwo ni nonro margi oseyango ni atamalo 99 nitie ni El Nino dhi bedo e pacho ka. Lendo no bendo yango ni gweng' Manyakach kod Nyando nyalo yudo midhiero mag piowula ka jopiny medo jiw mondo bed motang' e kinde mag koth. Kopogore kod Nyanza, jokor chal kor lwasi bende oyango Elgeyo Marakwet, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot, Vihiga, Nakuru kod Laikipia kaka gwenge mamoko ma kodhno dhi bede mathoth. Kodhno madhi chwe kochakore dwe mar 9 nyaka e chak higa manyien bende dhi bedo mathoth e gode ma Hoho mar Okak kod Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Mago gin weche Nyakwaromogi ma olandi kawuono kod jolony koro chal mar kor lwasi. Kowuok e mano, Nyakwaromogi ageno ni koro ing'eyo ni koth dhi bedo mapek ahinya dwe mar 10. Kata kamano chakore dwe mar 9 kaluwore gi jolony koro chal kor lwasi to ken koth akotha en koth mar El Nino. In gi ng'ano manigi sigana, ka in gi ng'ama nigi sigana mar koth El Nino manochwe pacho ka 1997 kod 7 kadhi 98 biro nyisi kaka nochalo, miyo nyalo bedo motang'. Wawere gi mago koro wang'iya ni motende kod gwengewa. Gweng' ma Boro e kaunti ma Siaya, jopiny go mbakane kendo lero sigande gi oganda Luo. Bende in kod ng'eyo kaka nying Boro ne ochakore? Nyakwaromogi watudore kod jafwambo marwa Millicent Dhiambo ma koro kolonwa chakruok mar nying Boro e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwaromogi ajwang' tich ariyo manyien, nono mar gweng' machielo machiegni e chenrowa mar ng'e gwengewa. Pod wago kambi kendo wachuo kom e kaunti ma Siaya kaka wuono wan e gweng' ma iluongo ni Boro e Alego. Boro en dholuo ma itiyo godo ka iywayo pi kata remo kuom le ahinya to dhok, ka bende seche moko bende inyalo ti kode ka iywayo nyodo kuom dhiang' madwasi
kod dhiang' marwath mondo mi olos nyaroya oko mar ofuko dhiang' madwasi ma bende chenro no kizungu dendo ni artificial insemination. To sani kakiwinje en dholuo ma ondut matin ma oloki obedo gweng' ma ji odake e yalego Siaya ka. Wawinjane ni jodak makae to nigi paro mane ewi nonro mar gweng'ni. Ne en dala ng'ato gunda mar Boro. Koro Boro kanodar ka to jokaya ema nobire. Koro ka kaya nobiro ka, kaya odak ka, binyaka ochak Boro bedo chiro kane koro ipogo sirikal, pogo lope mag administration. Koro nying mar Boro no ne en nying jaduong' maniluongo ni Boro mowadgi kan. Manene ka en manodak ka. To nodargi bigidhi Ngunya. Koro Boro ne en division moriwo Siaya matinde en Karemo, noriwo kamalach. Gine divisions mokwongo en Bondo gi Ugunja, Iyalego gi Yala, Siaya ka. Boro ni chon kane pod watindo kata kane ogori ng'iewo skari gweng' kucha en siling 6 nus. But kichopo Boro to ane yud gi siling 4, bae idong gi siling 2 mane nyiewo niang'. Wasewinjo paro mopogore kaliekore kowuok kuom jodak kod jogweng' makae ewi nonro mar nying gweng'ni. To koro wawinjane ni adieri kod kuku mar nonro mare ni kanye. Kadonjo ka higa 74 nayudo jodongo mane tiye Omondi Kamaraula ne tedo mkati, ne en assistant chief. Gwi Kaksar ne tedo mkati, kendo mkati ne tedo mabor. Ne tedo nyaka Ugenya, ne tedo nyaka Imbo. Boro ka erigo ochake kanisa higa mar 30. Iboro secondary makoro ot molok library no ne en Catholic. Koro Catholic no kakoro joma idala ma Kanyamakaya ka. Gichako kanyaka higa mar 30. Center no bedo higa mar 30. Hospital ka ochaki higa mar 30. Koro chiro ni ne en chich kowira. Ne en e pap kucho. Ken ng'omo maduong' kucho nde. Anyuola miluongo ni Joboro manodak Boro kae. Mwalo ka ne nitie kochieng' ma joka ger nodakie miluongo ni Nyang'o Makonyon Gwor. Kaluwing nitie kinda lego kod jogo kane jigore dhi joka no idho Ugenya. Omiyo nying ma kane odong' ni Boro nikech noriem Joboro kama ne gunda Joboro. Achiel kuom Joboro manodong' ka en Owuor Kogola ma product Boro Mwalo Adodika pod enitie. En owuon ka nosetho to gunda ne pod nitie kod joge manyuol kanyo nitie. E seche ma kamoro chakore ka kisewinjo ni ne ochakore kod gunda mar jaduong' Boro. Gie sani gunda ni osedongore yo machalo nade, to umbe en ang'o? Kech admission kano osebiro moketo gero office chief ko office dio Boro ka teka ne Boro no yawre. To en higni ma early 70s. Headquarters mar district ma Siaya chiegni kode en distance mar kilometers 7. Koro inwang'o ka thoth gerok ne ringo ka dok Siaya. Koro emomiyo nodwa betie chien matin nikech jok mane dong ka ng'enygi otimo dongruok Siaya. Siro kosedhi wasedhi maber kendo neno ka dongruok nitie. Onwa ka dongruok ma udi ne nitie nikech ka donjo ka tayudo ka odu gweno emantie kod od dwadoni ma ot mobira chien matung' mochulo kokonni Lisbani mano bira chien mago medruok mar Boro udi mamoko momedre udi man Mwalogo gin mago momedre e dongruok mar Boro. Koro Boro ka waneno ka dongruok nitie, waneno ka kiosik gi ogergi e kinde mag dongruok ma koro wantieni. Kendo ng'ato ka ng'ato ne kawo mana kama nchologa ohala. Nogonwa mokalo kuome indalo hik Kibaki. Kane Kibako podho ndara nogonwa mochopo Nyadorera, omiyo sani Boro temo bedo malo matin. Boro gie sani okang' mosekawo Boro. Chon mondo niwuog Siaya nyaka Boro ka ninyalo tiyo karibu gi siling 200. Oseyangore ni gweng'ni maboro pok ogoyo okang' malach ewi weche mag dongruok. Kata kamano jodak makae ni kod geno kaachiel kod kwayo ne sirikal mondo gweng'ni odongre ochal kod bombe kata gwenge mamoko. Wan to wan gi geno. Generation ma wan go sani wan gi geno ni Boro bro dongre
kaka osechako ni so long as nwayudo sirikal maber manyalo ng'eyo ni ngima mar dhano nego bed uplifted to wang'eyo ni boro gere nyonego wabedi kata mana kod college moro within mondo mi wanwang'o gini mopogore to mano pok obetie but waparo ni wanyalo bedo kod business hub e Gota Karaka Kagerka ma bende samoro bro yawo wang' piny. Ne jok man gi ute boro sana moseger wakwayo gi mondo gimoro ka gimoro dhi kalokre giye mondo ka giyudo gimoro matin to gimedie improve utego mondo boro ne nie center moro maduong'. Ugonja go boro na ochakre machal ukwala yala to boro dwa dong' chien kalure kod ichlit no dwa bedo kuom oganda wa malope. Koro kata kane joma nyal gere mondo bed mapiyo obiro to ok ne nyal yudo lowo. Achaka kwayo johala mantie alwora maboro bed ne en Siaya, en Bondo, en Yala, en Kisumu. Wan gi center kama iluongo ni boro mabe population mantiere ng'eny gichop mondo gikelnwa kit mwandu mopogore mondo taondwa ni odongre wabed kaka taonde moko. Mana kamano nyakwara Mogajiwang' en erokamano mara kuom bedo koda e chenro ni ka bende gisani poni winjo ka osiepi watni kata jal moro nyisi ni anaja alego boro ananya alego boro adwa chopo alego boro to ing'eyo kendo in kod lony ewi nonro mar nying gweng'ni ma iluongo ni boro. Oriti masani warom kendo chieng' tich ariyo juma manyien seche machalo kod ma e chenro ni mar ng'e gwengewa. Nyinga Millicent Adhiambo. Kanachako pur mar niang' nachako gi nus eka. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka idow maber. Kisepidhe miolo ne mbolea samipitho kasto kendo ichako itimo top dressing kasto idhi mbele gi doyo maber miol ne pi timne irrigation ma eka achiel biro golo ni mok tin ne tan 50 kilose maber. Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika. Nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazita win pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Madonje weche mag tuke nyakwara mogi Kelvin Mutuku koda Lynn Mururi dhi chung' ne Kenya e tuke mag International Road Safety mabiro timore Vienna